Ago erokamano ni Nyasaye thuolo mar okinyi masani kuom ng'wono makende ma Nyasaye ochako timo mondo achak ayudre e TV mar Lolwe ka gokinyi ni. Nyasachwa omiya thuolo maber mondo achak abed ka watudre kodi achiel kachiel. In janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jahera, Nyasaye ma jang'wono ochiwo thuolo maber ni kendo mondo wachak wapuonjre wach Nyasaye kendo walam kodi Nyasaye bang' ka watieko mondo nying Nyasaye oyud duong'. Ago erokamano ahinya ni Nyasaye nikech ne wachako mwaka ma en Jumapili mar adek mar dwe mar 12 wachomo mondo watiek mwaka mar 2021. Nyasaye osebedo jang'wono kata obedo ni weche osebedo mang'eny e kor mwaka. Ne wan gi chandruok mar tuo mar corona. Nyasaye osebedo jang'wono, oseumo ogandane kendo wachomo mondo watiek mwaka e yor kwe. Ago erokamano ni Lolwe TV kuom thuolo maber ma gichiwonwa wan jotich Nyasaye mondo wayal injili kokalo e TV mar Lolwe ka. Kendo be kata kibete odi gokinyi sani nitie wach minyalo gone Nyasaye erokamano kokalo e TV mar Lolwe nikech isegwedhori e wach Nyasaye mosepuonje e TV ka. Nyaka nye mwaka chakre nyaka sama koro wadhi loro mwaka ni, ang'eyo nitie weche mabeyo mag Nyasaye miseyudo kokalo e Lolwe TV kendo Nyasaye osetimo ni gik madongo. Mae TV monego bedne Nyasaye ting'o malo kendo wan jo neno kata oganda wa mar Luo. Mae TV ma marwa kendo en TV marwa mar Jaluo ma Nyasaye ochiwonwa e Luoland kendo osebedo gweth ahinya n'oganda wa. Mano emomiyo wawacho ni Lolwe TV gini en marwa kendo en mar Jaluo. Okinyi ni Nyasaye ochako timo na ng'wono mondo mi achaka nwang're studio ka ng'eni sewinjo wach Nyasaye nyaka ne pinyru kokalo kuom jotich Nyasaye moseyalo ka kendo mosepuonjo wach Nyasaye. An be Nyasaye okela sani kendo adwaro mondo wasom kodi muma. Bang'e walam Nyasaye katieko. Emomiyo kaw mumbi e odi kanyo mondo ibed gi lweti elmwa mar Johana nikech kanye modhi some kawuono gokinyi. Asto wapuonjre wach mawinjo ka Nyasaye okete chunya gokinyi ni. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. Nyasaye ma jahero miya thuolo ni omiyo elmwa mar Johana Injili 3 wasome kwan matindo 16 kanye madwa some wach madwa puonj gokinyi ma kawuono. Kendo ang'eyo ni in janeno nitie wach Nyasaye midhi winjo ma in be ang'no kod ngimani atwa. Ang' ni nwang' kama ibe nyalamo go Nyasaye kendo nying Nyasaye ang'no yud duong'. Mwa mar Johana Injili 3 matindo 16 wacho kama: nikech Nyasaye nohero piny ahinya omiyo nochiwo wuode mamderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal to bed kod ngima mochwere. Kama tinno ema somo gokinyi sani mondo apuonj wach mondiki masomo gokinyi ni. Ang'eyo ni wan e wik mogik mwachomo go Christmas, tiende ni chieng' mwapare nyuol mar Yesu. Adwaro mondo apuonj gimomiyo Nyasaye nochiwo Yesu Kristo mondo Yesu bi e piny. Mane wach wadwa puonj gokinyi ma kawuono. Kendo adwaro winjo ni obed malach in janeno nikech nitie wach ma gikone tang'nwa lamie kodi Nyasaye. Nitie reason momiyo Nyasaye nochiwo Yesu Kristo mondo Yesu bi e piny. Yesu ok nobiro e piny mondo mi obed abeda dhana to be ne ok obiro e piny kuom dwarone. To biro mar Yesu e piny ne mpango mar Nyasaye ma jachwech. Gimomiyo Nyasaye ne pango mondo Yesu bi nitiere. Achako kodi kaduoki chien mondo ing'en ka Nyasaye ochweyo Adam gi Hawa moketo gi e puodho. Nyasaye no okuchweyo Adam gi Hawa kendo ok noketo gi e puodho mondo githo. To Adam gi Hawa ne onego bed ni gidak nyaka chieng', tiende dhano ne Nyasaye ochweyo mondo tho. Koro Nyasaye noketo gi e puoth Eden kama tuo ne onge, tho ne onge, kech ne onge, kata chandruok ne onge. To jachien moko yie kod gima ber nodonjo e puodho mar Eden mowuondo dhako magichamo olemo ma Nyasaye nodagi. Yono richo nodonjo, to kama richo nitie tho nyaka bedie.
Musara mar richo ndiki ni en tho. Koro sama mae notimore, dhano nodonjo e richo, ma Satan noyudo teko e ngima dhano. Mano miyo dhano bedo joma makoro nyalo bet matuo kendo nyalo tho. Nyasaye nogolo dhano e puothe Eden, nikech puothe Eden onge burini kama iike joma tho. En dala ngima mosiko manyaka chieng'. Sama Nyasaye nosegolo Adam e puothe Eden gi Hawa machiege, ngima mane Nyasaye osingo ne dhano nolal ne dhano. Kendo dak maber kod kwe ma Nyasaye nosingo ne dhano nolal, nikech gima nolalo gini en nikech dhano nodonjo e richo. Koro richo nopogo dhano gi Nyasaye manochweye, ma Satan noyudo teko mar sando ngima dhano. To Nyasaye ne dwaro yo mochako duogo dhano ire mondo dhano bed kod ngima mosiko. Nikech plan mar Nyasaye kod dhano en mondo dhano bed kod ngima mosiko manyaka chieng'. E yorno Nyasaye nopango yo machielo monyalo duoko dhano e puothe Eden mondo dhano dag nyaka chieng'. Koro puothe Eden ma koro mention ka en dala Jerusalem ma Yesu wacho ni odhi kawuoro mondo losnwa kar bet. Mano koro e puothe Eden ma wuoye sani. Nyasaye ne dwaro yo mochako duogo dhano ire mondo dhano dag nyaka chieng' kaka nopango kod ngima mar dhano. Yorno Nyasaye ne chuno ni nyaka okel yo mogologo dhano e richo ma Satan nomiyo opogo kinde gi dhano. Nikech richo ema pogo ng'ato gi Nyasaye. Kaka ondike mar Isaya, an bad Jehova ok chiek madimone reso kata it Nyasaye ok nok maditame winjo, to richowa ema pogowa gi Nyasachwa. Koro sama richo nobiro, richo nopogowa gi Nyasaye, ma Nyasaye nowewa, ma chandruok, tuoche gi dhier gi masiche noyudowa. To nikech Nyasaye nohero dhano ahinya, kendo kiwinjo kama wacho ni Nyasaye nohero piny. Piny ok gin yien motwi, piny ok gin le manie bungu, piny ok gin rech modak e nam, piny gin dhano. Ema Nyasaye nohero ahinya, nikech nochweyo dhano e kido mar owuon. Kendo kuom gik moko te ma Nyasaye ochweyo e piny, dhano kende ema nigi dhok mawuoyo, kendo ema Nyasaye nyalo go kod mbaka. Gik modong' gin le mok wuo. Lakini dhano to Nyasaye nomiyo power mar wuoyo, kendo mar paro, kendo mar timo. Dhano Nyasaye nomiyo teko mang'eny ahinya, nikech Nyasaye nochweyo piny to chweyo gik moko manie piny. To ka nosetieko tich to chweyo dhano moketo e piny, to tich modong' nowene dhano, mondo dhano ema koro chwe gik moko kadhi mbele. Ka wacho kamano to inyalo paro ni ka Nyasaye nochwecho onge od gorofa manoseger. To tok ka Nyasaye osechweyo dhano, nomiyo dhano teko mar timo gik manyalo miyo piny bed piny maber. Kanye ema koro iyudo ka rieko Nyasaye omiyo dhano nyalo loso ndege mafuyo kor yamo, dhano nyalo loso meli maduong' mating'o mondo dabal to ringo go e nam, dhano nyalo loso gik mopogore opogore ma piny ok nyal yie, nikech koro tich chwech modong' Nyasaye no hand over ne dhano. Kendo dhano e gima Nyasaye ohero molo gimoro amora. To jachien no apeny ne dhano, nikech nodwaro mondo tiek dhano, mondo Nyasaye kik ne ber momiyo nochweyo dhano, omiyo nokelo richo. Richo momiyo kata in iwuon gokinyi sani kibedo piny to in gi chandruok. Chandruogno kobiro nikech en gima kawaida. Gimomiyo wadak e chandruok, momiyo wadak e tabu, en nikech richo. Kama richo onge, kwe nitie, ber nitie. Kama richo nitie, kwe onge, ber onge. Kendo ka ng'ato ok owe richo mondo duog kuom Nyasaye, mondo Yesu ware, to kata obed ni piny nene ka ng'at madhi maber, to ng'ato nyalo nene mana gwang' ma oko, lakini en owuon kama entie to feel nitie kaka ok odhi maber, nikech richo ma ng'ato nigo e ngimane nyalo mayi kwe. Richo nyalo moni dak e maisha monego idagie. Koro Nyasaye ne dwaro yo moduogo dhano e puothe Eden, nikech nochweyo dhano mondo dag nyaka chieng'. To Satan nobiro mokwalo dhano, morwako dhano richo, mas to kelo tho. Yorno muma wacho ni kuom ma Nyasaye nohero piny, omiyo nochiwo Yesu Kristo ma wuode, mondo ng'ama oyie kuom Yesu Kristo kik lal, to bed kod ngima mosiko manyaka chieng'. Tiende ni koro mondo wadag manyaka chieng' en nyaka wayie kuom Yesu kaka jawar, mondo wenwa richowa. Koro kata ka ng'ato otho mar ringruok miyi keliel, to chunye bedo mangima e Kristo, kendo chunye no biro yweyo gi Yesu chieng' nyaka chieng', nikech noyie kuom Yesu Kristo kaka ruoth kendo jawar. To ng'ato kodagi Kristo, to ka ringruogni otho, chunye dhi e bura, kendo chunye chomo mach mosiko. Tendo koro nitie tielo ariyo mag ngima.
nyaka ne Nyasaye kel Yesu. Tielo mokwongo en nitie mach mosiko manyaka chieng' molos ma ji ma ok oyie kuom Yesu Kristo biro dak e majno ka giwang' chieng' manyaka chieng'. Ok en mach mabiro wang'i odiechieng' achiel to kiny goli e mach. En mach ma kidagi Yesu Kristo mitamri mondo kik wari, to chieng' minindo ki ai ringruok makoro sandi motami yie kuom Nyasaye no. Kech gima tamo ji mondo kik wargi en kech nitie kaka ng'ato nenore. Kong'ire to wacho no ng'ama lich men gima duwajo ng'ato buoge go nwaru kono kobadhe kichono no ng'ama lich ahinya. Seche moko gima tami yudo warruok en mondo mag piny ma seche moko in go. Ma seche moko ing'i account iyudo ka billions moko ni account. King'iyo ot midakie chal palace. Kuri penyo tang'o machanda mondo wara. Mineno motami warruok mago to buru. To beng'e niya kata sani ya mitho to gik mineno ga misungo wago ogichak luong gima gikendo gidong ni joma ngima. Kendo in be sem na dhi kamano. Be kata kiti biro iki kama tin maonge kore. To mondo mineno ma ikware miwinjo ka koro misungorigo. Mago biro dong e piny ka. To chieng' ma Yesu duogo mwacho gigo nolokre buru kendo en gi wang'. Piny no ban ka kalatas ma gik ma dhano sungo e piny no chal yugi. Koro mae gima Satan osegalo go pach jowa mathoth. Moko dagi warruok nikech gineno gi joma lich. Ong'ama onge gimobadho. To anyisi niya, ka ng'ato koyie kuom Yesu Kristo mondo mi oware, to chieng' ma Yesu duogo ka koro buro ket, to ng'e maber ochomo mach mosiko manyaka chieng'. Ken odhi dak e mach kowang' nyaka chieng' mane kaka ondiki. To ng'at moyie kuom Yesu Kristo kaka ruoth kendo jawar, mowar gadier maricho weyo, mojochien oweyo, jalno ni kod ngima mosiko manyaka chieng' e lwet Yesu Kristo. Kendo mowacho ni gini rom ni Yesu e kor yamo. Ka koro gichomo Jerusalem dala maler, oganda moyie kuom Yesu. To josunga gi jong'ai gi jo achaya manodagi yie kuom Yesu. Gin to dala ma gidhi dakie en gena mar mach. Chieng'no mowacho ni kanyo ywagruok kod muodo lak nitie. Emomiyo kata kiyalo wach Nyasaye kaka koro ayalo sani, to onego ikaw riekoni mar skul iket piny mondi. Kendo ikaw mwanduni mondo iket piny, berni kod chia ma in go be ket piny. Kecho mago to mag piny kamorem. Nitie dhano ma sani ng'ato kata nie ward ma kata mondo ne makoro en go be koro kokonye. Tichik itin wach miyalo mondo ifweny adiera mar wach momiyo Yesu nobiro. Mondo iyie war mondo wari. Nikech gimomiyo nego wari, onge tony ka ng'ato kowar. Mano kata sani luongi mheshimiwa kata ibed president mar piny. Ma ji oluoro ma ka ibiro to piny iwuog nyingi. Iwinjo mago mna mag piny ka. Nitie king of kings miluongo ni Yesu. En chieng' mobiro nyaka ruodhi mane jong'ai manotamore yie kuom Yesu noringo wang' Yesu chieng' ma Yesu duogo. Kendo duong' ma in gono norumo ok nochako bedie. To onego ibed kata kin na jatelo mar piny, to onego ibed jatelo mong'e Yesu. Kech Yesu e jatelo mar jotelo. Kendo en e jal ma piny te biro go chonge piny nyime. Kendo chieng' mobiro ka koro bete kombura, chieng' no nyaka ruodhi mag piny noringo wang'e. To joma noyie kuom Yesu manokawo warruok, gini bed kod mor chieng' no gini wer manyien kaka ondiki. Ka gimiyo Yesu wuod Nyasaye duong'. Koro muma wacho ni kuom ma Nyasaye nohero piny, omiyo nochiwo Yesu Kristo ma wuode, mondo ng'ama oyie kuom Yesu kik lal, to ibed kod ngima mosiko manyaka chieng'. Tiende niya, ng'ama ok oyie kuom Yesu Kristo ng'ano lal. En ng'ama orwenyo mawuotho kakia kama dhiye. Kata oparo ga noriek to ng'e ga nolal, oong kia kama ochomo. Kech ngimane ma kiny tok tho en ngima mochomo Gehenna. En ngima mochomo mach mosiko manyaka chieng'. Koro mae thuolo maber ma Nyasaye pod ochiwo mondo iwinj injili, mondo ilokri kapok ndaloni mag nindo liel oromo, mondo ikaw Yesu obed jawar mar ngimani. To muma wacho kisomo Johana Injili 3:19 ni ler mar adier osebiro e piny, to ji ohero mudho moloyo ler. Adier modong' duk, ji mang'eny odagi wach Nyasaye, gihero mudho. Kata kiyalo wach Nyasaye tiyudo ka ng'ato tamre winjo wach Nyasaye, to ka itimo time maricho tiyudo ka kanyo to hero. Kendo kidwang'e ni gima wacho en adier, nitie ji mang'eny ma kanisa kamiyale wach Nyasaye ok onyal dhiye. Kendo no ng'ama dhiye kanisa ka ng'ato mofuwo ma onge wiye. Ma kata kindi chwe wuok idhi lemo tiromo kode openji tang'o ilamo ga ang'o. Moko be penji tiwari isetimo ang'o e piny ka. Weche moko ma onge korgi, ma onge gi rieko. To en kowuoyo kuom gi to paro no wach bariek ahinya. Tiwinjo
onyalo wuoyo marach mi ko yanyo nyaka joma yalo wach Nyasaye kendo wach mi nyalo chwanye to kidhi yude kati bagik motimo gik fuo mok chal kod ng'ama en ok onego tim. Yudo ka ng'ato mariek mawachre maluongre gi nyinge madongo dongo kata obed mana ng'ama luongo na professor kata obed mheshimiwa miluongo ni mheshimiwa kata obed mana governor nya yudo ka miele baka janeko mudongo pat kore nono timo wich kuot mar fuo no mano to kwano ni erieko lakini lamo Nyasaye manyalo konye to neno ka ura. Omiyo chieng' Jumapili kaka wuono kidhi dhoba bache madongo dongo man kata Nairobi ka bidu ka gachi opongo ba parking onge makoro yani onge kama di pakie yawuoyi ni emer to kidhi e kanisa tiyudo ka dhod kanisa dong nono tieni jo ero mudho moloyo ler kata kinyisa ne wuoyo kodi dichuo ini kom ka inena kori dwaro dhi timbe nigo kendo wach Nyasaye tiloko ng'eyo kidwar winjo kendo kiyalo wach Nyasaye to mago chwanyi tineno gik mitimogo gin lal katibe king'iyo gi mos gina lal kich kado siepeni mane ochak go timo gigo moko thoth gi seiko kaka timbe go monego gi kendo gima gi oselal moko kare gi okethore kata ken kongo kod mer ma yawuyo walo no mane raha monego gitim to jok moko ma ni uchako go moko lake gi tinde onge kongo se magi lak gi masuchi gi olokre magi chalo jodongo motito pod gitindo to in mage mi walo kai merieko ni kendo mage rieko makata in makore ng'iya sani gokinyi itia alama ma kongo semi moro be osego ikura ngum madhogi oyiech nikech ineno ni koro kanye to kiyalo wach Nyasaye ma onge fuo tiwalo wach Nyasaye ka ura okongo go miel tiwalo karieko omera wani December sani yawi loso pesa ne gidhi chamo Christmas akeni bendi understand tiende Christmas ni wachono Christmas okeno dichieng' madho kongo be Christmas okeno dichieng' chodo mon Christmas okeno dichieng' mar mielo disco mago to rieko ni ma jachiend fuo kete pachi miwen mano koro ni kitimo to kora kiriek Christmas ngimo miwach ondike ne dichieng' mi pare nyuol mar Yesu to Yesu en ng'a Yesu ken ruodh raha Yesu ken ruodh chode Yesu ken ruoth mar richo Yesu en ruodh warruok Yesu en ruoth mar warruok kendo ni Yesu en ruoth tim makare no ni chieng' no ng'ato kodhi madho kong ni keno no sere kia Christmas jachien majawil paro mag ji orwaki gimo kowinjore mabemo magino onge tasi mane mi mako matek ukinyi makawuono kibedo piny ng'eni gimomiyo Nyasaye no oro Yesu Kristo mawuode mondo bi piny en kech Yesu Nyasaye no heri kaka chwech mare manochwe kiti owuon to Nyasaye no oro Yesu Kristo mondo ng'amo yie mondo ware obed gi ngima mosiko manyaka chieng' teni mondo ai piny mopong' kod chandruok gi masiche tibed ng'ama dak kod Nyasaye mondo chieng' ma Yesu duogo kata yudo mana kanisa ni ndeliel tichier kod Yesu ka kore donje ngima mosiko manyaka chieng' Nyasaye ok no oro Yesu mondo Yesu kel raha kod miel e piny emo joma serekea Christmas gi miel gi raha gichalo joma yanyo Nyasaye kech gima gitimo ok chal kod gimomiyo Nyasaye no oro Yesu Nyasaye no oro Yesu mondo piny ayud warruok mondo richo momiyo chien nogolo dhano puothe den richo momiyo tho nobiro kod chandruok mondo Yesu owen ji mondo ji odong joma kare Nyasaye ok no oro Yesu e piny mondo Yesu bed ruoth mar raha kuru kinyi makawuono asomo kama wacho niya nikech Nyasaye nohero piny ahinya piny ok en gode madongo mineno piny en dhano hera mar Nyasaye ma Nyasaye hero go dhano tut kendo duong' manyalo miyo gol wuode achiel kende mamderma mondo chiw mondo tho marach mar musalaba nikech in king'iyo kaka Yesu tho malit kaka nosande kichwade mochweye go tong' mogure e bao mojapuonjo tho ewi yath malo ka tiende onyono musmal to lwete omako musmal ka yie wiye osidhne ligisa mar kudho mare mol kuom Yesu dend Yesu okethore isande malit kabisa mondo yud warruok mondo guli ura momaki miparo ni riekogo no ken gima yot ahinya sama ni Yesu kelo warruok mokoro wayalo sani ne onge miel ne onge nyiero omedo mun no ywak mapiwangi orumo chieng' no litne nitie wach mochuno Nyasaye mondo Nyasaye osim ler mar piny mondo piny olokre mudho ka koro Yesu donga ng'ula kende musoma ewi bao
chieng' no Nyasaye nomiyo piny olokre mudho, chieng' noringo. Ka chieng' oneno ka Yesu ni ewi yath malo, chieng' noringo mopondo. Muma wacho ni piny notimo mudho kochakre saa 6 nyaka saa 9 ka Yesu kelo warruok. No ken tugo. Ketini idwa res dichuo moro mjechedi chode ketho ngimane. Mjechedi chode otamo dak kod dhako. Mjechedi chode ochomogo liel kaka nego jodalagi. Ni idwa ni mondo guli richo mar chode. Chode ok nyal oges nan minya chuo osiptal mondo hospital mar chode oweyi. Kendo ne ni idwa gola juoga moro ma jabilo mondo bilo weye. Majanek mosenego ji morano ji kor gweng'. No ken tugo chieng' no. Mwacho ni piny notimo mudho kochakre saa 6 nyaka saa 9. Nyasaye chopo herane kare manohero go piny. Mondo ng'amu yie kuom jal manoburu no. Kato ai dala mjechien nodagi ni ng'ato kanyal dhiye maber. To Nyasaye olok gimane mondo ento dhi maber. Kata no ai dala moro jechien nodagi ni ng'ato kanyal betie mangima. Jal moyie kuom Yesu Kristo, jal no nobed kod ngima makare. Omero wenu kod miere ma Satan odagi. Makata sani en Christmas yawuoyi pango dhi dok dala. To mere kata ka in ka pango, yuchide madalo nyalo dino ni makata dala okidhi. In japango, in jarai kor piny. Wan jalo makata tiyo Nairobi kata tiyo Mombasa. To en sama ji opango ji dok dala te yuchinde go dong kode. En yo mochalo watchman mar landi. Sani kichako ng'iyo kifungu ma ji osechako weni odi kanyo. Jirande ni madhi dala. In magi we kifungu odi nikech in to ng'ega no kidogga. Uchede go nolor to kamo kidhiye dala no. Tiemo dhoge riek makata kialo injili te pingo. Te pingo go injili tine mikomo kalori mukwa michuodho. Makata nyaka ni adalau higni dabal. Uchede go utami makata sani kitho. To kamiterie bende en muna bura migoyo. Wan gi ji maseche moko wuotho kosungore kochwe long'orome omera ko ng'anjo kodonje batri we ni ng'ama lich to weye gimoro nwang'e kata dala kama ditere ma onge to romo ji kuonde manitie kendo iluonge mudos. Wan gi yawuoyi ma kodonje bato thum wero kod iwinjo ka nyinge ma jathum osemako iwere to miel kanyo kabisa. Sami miel gani to minu seche moko chiliel modak ka chokore kor gweng' mapuro nan mon mambes chiegi ye kayudo gima chamo to in tipongo wiji kamidake no kajara uchinde mag fuo go imo miyalo Yesu manyalo yawo pachi minento gimitimo no berie ka dier mano be gimo nego bende timo. Muma wacho ni Nyasaye nohero piny omiyo nochiwo Yesu Kristo ma wuode mondo ng'amu yie kuom Yesu ja Nazareth jalno kik lal. Dong nitie lal momako nyiwa. Miyudo kanyar ng'ato moko ni majaber musomo mariek iyudo timbe moko makuodo wich moko jo parking Koinangi ng'amoko nego ben timo gik makamago uchido tame mogo bedo ja Koinangi mung'e maber kendo en odhi tich gutieno ka jajuok sang'wino tieno kura kowuok ot kamodak odhi tich gimotimo en mung'eyo jochiende go mako pache olorone iwinjo kata jachieno keti kanyo wach mayalo ngi teko mar ywayi magoli gino. Kech mane momiyo Yesu nobiro kech Nyasaye noheri ahinya kendo Yesu heri gadiera omiyo nochiwo ngimane nikech in noyie tho mar wich kuot tho mar kuong kech ondikie mombi Nyasaye nokuong muliere yath. Yesu noyie mondo tho mar kuong koliere msalaba mna nikech in Yesu ni ok okuong. Yesu ni ok jaricho. Yesu pok nokwalo gir ng'ato to Yesu noyie tho mar kuong no mondo war jakuo becheno rwake kuo makwelo kod bonde Marisa sidhi chama mibro wango kod tile mondo Yesu wene kendo goli kuo mondo bed ng'ama kare. Yesu nogure musalaba mondo war jal moro mojuchindo dagin en gimotere lweto kuogne kech wan gi ji mang'eny making'iyo ngima modake tok chal gi tich mutiyo kata yudo pesa maber juchindo dagin gima yudo dongo konye pesa donje lweto kethora ketha kamano dhiro make makatu tiyo kenen ng'ama kata kikwayo no konyag siling 500 to konyal miwe no tuoni oonge ga adier kech gima dak kode odagi ni gimoro kubede alwete to mai momi Yesu noyie mondo tho musalaba mondo ng'amu yie kuome kik lal be jochiende kik chien to bed kod ngima musiko manyaka chieng'. Koro gimomiyo Yesu nobiro momiyo koro sani kata next week aneno ka ji ikon ji dhi timo rapar mar nyuol mar Yesu. Yesu ni nyuolo mondo ng'at manie piny ka kik chak tho ka jaricho madhi mach. Yesu nonyuol mondo ng'at manie piny ka Satan kik chak sande kata ka en tuoche gi midekre. Yesu noyie mondo chwade mondo ng'amu yie kuom chango kuom tuoche macheno kele ngimane. Koro kinyi ma kawuono sama choma nadwa lamo kod janeno
doga ni pinyi kami betie kanyo nona ni kabindi yiga kum Yesu mano chiwo ngimane nikech in to kata ka nitie wach mosega tami no kenyal yie kum Yesu kawuono kal wachno kech wadwa lamo Nyasaye kodi to kata bed gi matek matimi kata chino lorni makata tedo okodwa ni dhi tedo omiyo nyiri wete ni dhi tedo tini dong kata tami muna kendo siepa kati somo in gi certificate to chino dagi no kinya nwangu tich igo lam to kiyudi kawuono adwa lamo kodi Yesu jalla mano chiwre nikech in mondo tim hono ngimani mondo ne teko man kum Yesu ja Nazareth adwa lamo Nyasaye kod jal manena kama intie minenani nwanga ne chunyi kendo ing'eyo gik monego Nyasaye tim ngimani Satan kikidin pachi yie kum Yesu miyalo nikech mumacho ni Nyasaye nohero piny gol piny kanyo ket nyingi kanyo wachni Nyasaye nohera omiyo nochiwo na Yesu Kristo mawudi mundu ka yie kum Yesu to koro kikalal tabet kon ngima musiko manyaka chieng adwa lamo Nyasaye ni jaduong' manena kata mama manena nyako kata wuoyi dichuo kata dhako kuom wach moro amora mwinjo ka chunyo gikigu kinyeni adwa ni nwang' yie mondo igo chonge piny kama intie kanyo mondo walamo ne kodi Nyasaye walamo Uro maler e nying Yesu Kristo ma Nazareth Wura agoni erokamano nikech janeno mara mosekulo wiye piny kendo mogo chonge piny mofwenyo ruoth ni hera mari omiyo nichiwo Yesu Kristo nikech ngimane kata gin jochiende momako dichuoni kata dhakoni momako nyakoni kata wuoyini momako jaduong'ni kata dayoni e nying Yesu Kristo ma Nazareth aseketho loch gi teko mag jochiendego to chiwo joneno gi e lweti moro ka moro Nyasaye jal ma tuo ruoth rie badi mondo mi change to jal ma chunye dwaro waru kumari mar nengo jateko rie badi mondo iwar chunye kende gonye asegwedho janeno moro ka moro okinyi ma kawuono ka chiwo gi e lweti erokamano kuom timo ono granyisi duong' kod pag locho dogni manyaka chieng alami ka yene sa timo e nying Yesu Kristo ruoth amen ago erokamano ne Nyasachwa mwaselamo kodigo kinyi sani bed gi yie gima wacho pile manwa dwar kanisa kamiyale wach Nyasaye mar warruok mondo idonji winjo injili manyalo miyo ngimani dhi mbele atieko kachaka fulo nyinga and Bishop William Abol and jalego Murmalanga e piny Siaya County sani adak e piny Olympic Kibera Nairobi ka kadi dwar bire kanisa kamantie kawuono gi Jumapili arwaki kendo bi mondo walam Nyasaye bi mondo wapuonjre bi mondo ine teko Nyasaye kibiro to biya nyaka ichopo Olympic ka in town kaw gari namba boro railways loro Olympic stage kai mara mora mi ae biya nyaka Olympic kata chopo biya nyaka Olympic primary kisechopo Olympic gona sime e namba maringe screen kage mondo direct kichope kanisa kamantie kaine piny Dandora wan ga kanisa Dandora Kayole be wan ga kanisa piny Nairobi ka e pinje mag Siaya wan ga kanisa diko do pogoro pogo simo bro direct kichope kanisa ni mamawa namba na mar simu en 0721 280025 0721280025 Airtel number 0782495083 namba goteni screen ka inya yudo puonj maga be YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol ibro yudo puonj mag wach Nyasaye e YouTube kanyo Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien shalom